Wadhi e kaunti ma Migori kama joriemb bodaboda e kaunti no konejo siasa mondo tim siasa mar kwe kinde mabende giwacho ni ogibi yie mondo ti kodgi e kelo koko e rombe mag siasa kod mamoko. Jafo maro ma Migori George Juma miyo ler mar wachno. Siasa mar koko mosnende kaunti ma Migori kuom kinde malach osebedo ka kelo midhieche ma opogore ma oting'o ywak mag oganda kaachiel kod kata lal mag mwandu. Oganda ma opogore ma oting'o jokanisa, rwego mag oganda kod mamoko osebedo ka kwayo kwe kaunti ma Migori. Mae bendo jiw kod tend bodaboda e kaunti ma Migori. Wendo ka kwadware siasa. Wanodwaro kaka jowa ma jo bodaboda mondo dongre. Ki nitie giminyalo kel mar dongruok mane mwadwaro. Iyudo ka tinde jo siasa olokore ka gidwa dhi liel to gibiro kama jo pikipiki nitie to gimiyo jo pikipiki siling 50 mondo wuogi otel mbele gi kago pikipiki kago kot ni gidhi kelo koke liel. Kidwa wuogi dhi gi nyithindi ya siasa. Joriemb bodaboda ma oriko ni wuoyi kinde nyasi mar chiwo pika auchiel ne joriemb bodaboda mana piogi ni owang' e kinde koko mar siasa e gwego mag North Sakwa e sub-county ma Wendo. Romo bila ne wanene olosi kod achiel kuom josiasa ma olap dhoge ndong' ne komno mar gavana e kaunti ma Migori. Ne okoni josiasa e kaunti ma Migori mondo nya kwe kinde duto. Kaka jawendo wadagi wach manyiso timre sangla kagak kendo wakwedo gi yo mamalo kabisa. Oko wane siasa ni wane sa dongruok. Kar mondo ikelne jowa dongruok to iniketo nyithiwa gojo moko kendo wang'a piknigi. Kendo wagone bwana gavana erokamano kuom neno nwa lit ka pikipiki wanowang'. Pikipiki kogo dugu to chumbi mar kobole odonjo. Pikipiki kogo dugu to mo mar chiedo lonjo. Kendo ja siasa manotiyo mar wang'o pikipiki ni meke jok manodhi kanyo mabende otero mana customers. Otimore marach kendo ja siasa machalo kamano owe kethonwa siasa masani sa podi. Joriemb bodaboda e kao tele ko jagoro ma joriemb bodaboda e sub-county ma Wendo Vitalis Atinga wach ni ogimor kod siasa mar koko e kaunti ma Migori. To sani sethuowa gi jomoko ma ikawo ikete team ni biro wang'a pikni wa to gin jowa. We thuowa kaka jawendo. Wendo wariwore kendo wan behind the governor marwa mar Ochila Yako. Gikwa josiasa go moyie mondo kotim tijegi mane yiergi mondo koro gitim kendo githegre kod siasa momondo. Waseyiero kendo ng'ato ka ng'ato noyiere e kom manotiye. Wan kod wajumbe, wan kod MCS, wan kod governor. Miyo wawe uru thuolo mondo waket kwe e Migori, moko waket dhao ka kod kacha kiketho gik moko. To moloyo ni wawe ne governor Ayako thuolo mondo mi oti. Ng'ato aoko ibiro ketho kwe ma Wendo, ki ng'ato oko ni dhi ketho kwe ma sub-county machielo ni ketho nying jo bodaboda gi jomitiyogo. Wan ok ti kodwa. Jakom mar Bonispa ma Wendo Isaac Ochieng kod warep machon ma West Sako Philip Odero obedo chopo nyasi no ne okwajo siasa mondo koro thegre kod siasa mar koko kaachiel kod siasa ma omondo. Adago erokamano ne gavana Dr. Ochilo Ayako kuom bedo gi chuny mar ng'uono mar romo ne joma nodhi yudo chandruok machalo kama. Ok bi morowa ne ngima nyithindwa lal, ok bi morowa ne gechewa iwang'o, ok bi morowa na pikni wa iwang'o. Ng'ato ka ng'ato noyier kama onego tiye. Gavana Ochilo Ayako tiyo Migori County. Mjumbe moro amora manoyier onego tiye e constituency ka constituency manoyiere. Joriemb bodaboda gi ne opoyo gavana ma Migori kuom konyogi e nyiewo pikni auchiel mabedo koro mi jowetegi ma piknigi ni owang'. George Juma, Ramogi TV, Migori.